machiegni inyalo mana nyiso wan ni miga kaka director mano mar kembe e bad migawo mar kembe e pacho kae chal mago mag dago ohala gi kembe chal nade da wach ni okorach ahinya nikech kwang'iyo uchumi wa Kenya watemo koro mana pesa matin migero mitieko gige mapod chendo but wadhi maber wadhi maber to gwenge mag Makaluo nikech ing'eni TV mar Ramogi to wang'eni wamiyo maino gwenge duto te to maina hinya gwenge mag wang'wen gi chal mag dagi kembe to chal nade wadhi marach kata Kaluo Migori e namba 3 kuom gedo nationally wan wasemiyo Migori $250,000 to Migori oseketo margi bende $184,000 kech chendo ni en ni government maduong national government ne mi $250,000 to gin bende gigolo $250,000 tigero go these parks makoro county ma Migori wacho ni en rang'iny mar namba 3 mane counties 40 kod 7 pacho kae yes. To counties mamoko Kisumu, Siaya, Kanyakla kod Homa Bay to chal nade no sichone gi omenda Homa Bay national government osemiyo $250,000 mondo ne gigedgo to gin giwegi gisegolo $67,000 kende koro miyo percentage mar gedo ma Homa Bay en 51 koro gidong gi monego gimed kanyo moingo $180,000 mondo koro $250,000 koro gin chien matin to Siaya wasemiyo $116,000 to gin giwegi pogi keto kata nduru tabro explain gimomiyo to sebana miyo gi $116,000 ne Siaya ka sama nwadhi launch nwayudo ka the former governor negero kama governors biro dake to governor masani nowacho ni oyo onge kaka odong oger ne governor kama biro dake to wajo Siaya te wa ng'ato adalane koro kane winjo program ni to wacho ni material gi pi mancho sekwongi kama mancho seket eka 100 cha e mwaka gini to wakete sama no bedo launch ni nitie material manoselosi manoseket piny kaeto kendo counties 47 wapogo jomania first tranche jomania second to kono jomania third koro Siaya nwaketo ni margi chakore bang financial year ma dwe mar 7 mano mahigani koro miyo dang' ok wach ni gin chien samoro girito mondo financial year no chakre mondo wan be wachak wamigi $134,000 mondo koro watiek marwa mondo gin gichaka mar gidhi mbele to county ma Kisumu is a special case nikech kane wa present ne gima to gin ga bigger picture negikoni kar mondo gidhi county industrial park ni gin gidhi for special economic zone makoro dhi bedo maduong' makembe makoro biro gero kendgi giwegi lowe mo belong to the county government ma Kisumu to kimane kaka county Kaipni wagere mana eka 10 ka ng'eny to eka 12 to jo Kisumu chani ni gilowo maengo eka 150 koro ne gineno ni afadhali gi prepare gigel yore gikel stima mondo jomoko kaka koro biro to yudo kaka chiegni kendo ka gik moko te nyalo timore emane Kisumu nowacho ni gin gidhi for special economic zone makoro Kisumu koro ok bibedo ka gero county aggregation and industrial parks mano kaluwore kod kwan maduong' mar lowo ma bende gintiere godo